Kwaramuga jongo ganda mathoth pod ywago ratichgi bang' yudo hinyruok e kinde ng'anyo mago mag kwedo piny owacho. Jodak ma Nyalenda e kaunti ma Kisumu pod paro midhiero mar monj ma giwacho ni obila nyocha omonjo kar dakno kendo kelo hinyruok ma nyaka sani oweyo adhola. Riwruok ma jodong luo kod mag dinde ma Nyanza bende oseo okang' mar obila tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo kaka James Okoth leronwa. Sasa kuna jirani mmoja alikuwa akikuja akiangalia hivi. Sasa venye aliangalia wakamwona, yeye akatoroka akapitanga tu. Sasa wakakuja wakaingia wakavunja gate, wakapiga mlango ya watoto na wakaingia. Walipata kama watoto wamelala. Evalina Chungo minrowere ariyo moseyangi kaka Brian majaigni 22 kod William majaigni 25 pod paro kaka obila nomonjo kar jodak ma Nyalenda kendo weyo nyithinde gi hinyruok, wach momiyo nyaka sani pachgi pok oduogo. Poden gi tipo mar gima ne otimre kendo olero kaka monj makamano notimre. Nilikuwa kwa nyumba kama tumejifungia ndani, maandamano ilikuwa nje, watu walikuwa wanapigana nje na mapolisi. Na watoto niko na vijana wawili nimewachukulia nyumba kando hivi wanalala hapo. Sasa kwa hiyo harakati nikasikia jirani ananiita na niambia wananitanga Nyamalo. Nyamalo umekaa ndani na watoto wako wanauliwa nje. Sasa nikasikia nimeshtuka, nikaanza kupiga nduru, nikaenda kufungua gate. Nikapata watoto kumbe walitolewa kwa nyumba yenye wanalalia. Wameletwa hapo chini, wamepigwa mpaka wamejikunja hivi. Evelyn koro dwaro ratiche kod nyithinde ikinde ma mirima hinge kolero kaka obila norodho nyithinde kendo weyogi kod hinyruok bang' ka obila ne ogoye kendo riembe e kinde mane otemo resogi. Hasa mimi kukaka mtoto wangu mmoja William nikaona kama hali yake sio mzuri, anaanza kuongea peke yake. Sasa ndio nikamchukua, nikaita watu, tukamweka kwa pikipiki, tukamleta hapa Rasha. Mpaka saa hii mtoto hajaiongea, wote wawili hatujui walifanyia watoto haya, wako kwa ICU. Sasa mimi nilikuwa naomba haki ya hao watoto tu. Etwak margi gi utefwambo, riwruok mar jodongo kotelnegi kod ker mar Luo Odugiranda oseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyo kendo weyo thoth oganda gi hinyruok kamoko to ne owito ngimagi kata obedo ni ng'anyo en ratich oganda. Paro mosir gi jodongo mawuok e kaunti ma Migori. I condemned to the strongest term possible the brutality of the police force to our people. I don't know whether Kenya is a police state or a civilian government. Shame on them, shame on them. Hao wanaokufa nani atatetea uhai yao? Kwa hiyo sisi kama wazee leo tumekemea kitendo hiki. Maandamano yako kwenye katiba, hatuwezi kusema maandamano yasiwe. Sasa sisi kama wazee, ikiwa vijana ndio wanaumia, badala ya kumaliza vijana tumalize sisi wazee, tuishe nchi hii baki tupu. Paro mabende osirgi kanisni manie bori uruok mar NCCK. Nyo waneno gima nyo timore Nyalenda ka police donjo from house to house, removing people and beating them brutally, and this cannot be accepted. The church condemns this. The church does not accept this violation of human rights. Rakruok mar obila e kinde ng'anyo oseweyo oganda mathoth gi hinyruok kamoko owito nyaka ngimagi. Oganda koro odagi luoro bang' monj mag obila maweyogi kod hinyruok kinde ka kinde magimonjo kuonde dak. Ataro mar arita ma obila onego chiw. James Okoth, Ramogi TV. Jatelo moko mawuok alwora mar dho wadh nam Lolwe